Ema kamoro nok ndi. Wan under resourced. To wacho kanyo ni weche mag drainage nitie ka, planning and development control. Gin midhiero mamako jodak ma Nairobi kaendi nikech kwan ji medore, ji pod geda geda. Approvals itimo gi City Hall ka. Mano kare VOJ. Nyakwar Peres owacho gima ngima kabisa. To pok kapok achako to we aore ote maga mag lit kod kuyo ne anyuola mosewito jogi e ohula maluwore gi koth manochwe mapek tich abich e boma ma Nairobi ka to gi kuonde mamoko. Ka wang'iyo kwan ma jo Kenya Red Cross golo giwacho ni ji karibu 43 osewito ngimagi ka Nairobi kende ji 27. Gwenge ma Masawa giwacho ni nitiere ji abiriyo, ji 10. Coast chak aneno ka giwacho ni Rift Valley ji 4, Nyanza ng'ato achiel to gi Coast ng'ato achiel makele kwan ji 43. To mago ma osedar ma pi odar kuondegi mag jot ma pile pile gin ji karibu 50,000 Nairobi ka to gi gwenge mamoko. So en mana mos kod ote mag lit ne gin. VOJ, we wachak gi Nairobi. Nikech kae ma chuny wach nitie. Yes. Gavana owacho ni pesa ma gionge go moromo. Mano nyalo bedo adiera. Gavana bende ochako wacho ni Nairobi ka bomba manolosi mag choko pi gi gik moko kata kaka nolos ne ji 500,000 kende. Sani boma nigi ji mohingo milion 7. Mano bende adiera. To Nyakwar Peres bende owache gimoro ka. Ochalo ka gima openjo penjo to gi ng'ama siemo wang' ji. To penjo no ne en ni to bende ne wakia koso ne wang'eyo. To kane wang'eyo nwatime ang'o? To kane wakia nwakia nang'o? Ing'e ni gima ber tijwa mar fwambo ni miyowa VOJ en ni wan gi ng'eyo mathoth. Wayudo weche mang'eny to kendo wechegi wamiyo oganda sama wayudogi. Nyakwar Peres ni e jumbe ariyo juma mokalo ne nigi achiel kuom weche manyien mane waketo e yamo kae ne en ni jokor lwasi wacho ni koth biro chwe Kenya ka mapek. Mapek kabisa. Mohingo kaka timre ang'o? Chwe ga pile. Mano juma mokalo. To kachopo tich abich to koth ochwe. Wabende kodhno kane watimo ripot no wawacho ni kochakore tich abich nyaka kawuono wuok tich. Emomiyo gima nyaka wang'e mokwongo ni ne wang'eyo. Samoro wan ne wang'eyo wawacho ne ji to ji nok owinjo. Anyalo paro kata mana jolony mawuok Kenya Met Department. Yes. Ne wagwelo ka mobiro mobiro moloso gi jopiny. Mopimo. Ni mae kaka gini biro. To magi gik ma onego bed ni watimo mondo wabed motang'. Emomiyo kochopo ni watemo pimo ni to bende ne wang'e wechegi. Adiera makende en ni ne wang'eyo migepni mag serikal ahinya ahinya to miluongo ni National Kenya Meteorological Services to gi National Drought Management Authority golo ripode gi juma ka juma. To king'iyo ripode go jo VOJ tibro yudo ka giketo ofise Mamulo weche. Magichwale otegi. Ofise duto te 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 nitie magiore oteni. Manyiso ni e oreya mar telo wachni ne nitie, ne ging'eyo, samoro ne ok gichanre achana. Mano wasejotelo. Ni ne nitie rem, emomiyo gini otimore kaka otimo ang'o? Otimore ni. Japiny bende nigi ting'. Nikech ing'e ni kata bed ni wachni nitie, to japiny bende nigi ting' mare. King'iyo, ahinya ahinya to thoe mowuok Nairobi ka, tibro yudo ka gin downtown. Ema thoe giwuoke mang'eny. Ahinya ahinya Grogon. VOJ wa duoke jowinjowa gi joneno chien mondo apimnegi kaka aoche ma Nairobi gi chalo. Nairobi nigi karibu aora 7. To aoche gi te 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 gi converge kuma iluongo ni Nairobi River. Nitiere miluongo ni Ngong River madonjo gi yo South Sea. Lang'ata gi yo South Sea kocha. Emomiyo ineno ka koth ochwe to South Sea timo ang'owa? Bedo flooded kabisa. Bedo flooded. Mar ariyo iluongo ni Kirichwa River. Mana bute ka. Bute kama ofiswa nitie ni. Nitie Kirichwa River. Emomiyo ineno ka koth ochwe Nairobi ka nitie kamoro Arboretum ka. Iyudo ka timo ang'o? Flood. Then nitiere ariyo moko iluongo ni Runda gi Gitura. Mabiro to chokore area mar Grogon. Emomiyo ineno ka Grogon kanyo bende ang'owa? Pi theke. Then mogik to koro en kuma koro jogi riwre gi Nairobi River yudo Andora kocha. Ma koro kowuok kanyo to dhi donjo e Athi River, to odhi to donjo Tana to timo ang'owa? To gidonjo Indian Ocean. Ocean, Magi aoche madonjo e boma ma Nairobi. Ka Nyakwar Peres owacho ni Nairobi ka e kaka ing'iyo design mare, obiro to kichopo town tidhi downtown tidhi yo Eastlands to nitiere kuma en e riverbed piny. Koro pi biro to timo ang'o? Chokore mwalo kanyo. Mano e shida mokwongo. Ni gedo kuma nokete Nairobi ni en thidhia to emomiyo ing'e ni Nairobi ni gi dho Masai awinjo ni iluonge ni en kuma pi ng'ichie. Manyiso ni ne en aora. Koro Joka ne lage jambgi. ee, gima nyaka oyiere mokwongo ni wan e aora Nairobi ka. Gima nyaka wayiere mar ariyo ni wan kaka jopiny, tijwa tek. Tijwa tek VOJ. To tijwa matek no onywando nyaka jotelo. Nyago mbaka gosiepega moko nyoro godhiambo. To nya konegi. Nyok ber lakini nya wacho nikech mano to adiera mar wach. VOJ ka pi odonjo e odi, ka pi odonjo e ot midake, ok ni pi ni omonjo odi, in emibetie yor pi. In emiged ot midake no oger e yor pi. Pi ok ni ni koro nochopo noyudo ni ot ni kati koro nodwa muomo ni koro many a a. Pi luwo mana ndache cha. Mano adiera makende. Dhano ogede e yor pi Nairobi ka matamre gi nono. Emomiyo sama koth chwe aoche abiriyo gi temo manyo yoregi materogi e Nairobi River mondo ka gidonjo e Nairobi River to gidhi e Athi River to gidhi e Tana to gidhi e mamoko manyaka gichop Indian Ocean. Dhano ogede e yor pi. Ema timore. Ema timore ka. Emomiyo wacha jotelo to wachare kaka ng'owa jopiny. Nikech bed ni ok ogede e yor pi, bed ni approvals ok omi ji mondo oged e yor pi, to gigi dikoro onge. Nikech VOJ, kata kibiro kamoro ofiswa ka, ing'e ni nyo watimo mana coverage ne jo downtown South C ang'o ang'o, tok Dennis Pritt ka, udi mamwalo ka mochomo Kirichwa River ka, penjri en adi manye pi odonjo. Mang'eny kabisa. To sami uso ni ot tikoni ni with a river bank view. Overlooking Kirichwa River. Tinyiewo kata idonje. To ka koth ochwe kaka nochwe no, to pi timo ang'o? Donjo ni ot. Nikech kamugednie no, en kuma ka koth ochwe to pi ridore ka donjo ang'o? E aora. Pi luwo mana ndache. So nyaka ise jotelo to jopiny bende nyaka ise. Nikech dwaro mar japiny odwa kuma berie modakie ang'o ang'o emomiyo jotelo bende timo ang'o approvals gi. So gini onywandowa wate. We must all take that blame kaka jopiny. Nikech bed ni gigi ok otimore ni japiny bed abeda matek to ni an ok abi dak kanyo to udi gi dok otimo ang'o obedie. Dok obedie. Mar ariyo en ni kaka wapuko taka mano bende en responsibility marwa. Ichamo yogurt, in e traffic, ok idwa hori mondo ka ang' ichopo kumidhiye tikaw paket mar yogurt kata pi mani modho ni mondo itim ang'o? Mondo idhi iwit kumowinjore. Ibole gi dirisa. Nikech wang'e ni ng'ato ndiki mano tije mar choko. Eh, bro yweyo. Ibende kamidake, sama ogol taka cha, ok idwa ng'eyo ni to taka ni ipuko ga kanye. In nisechulo joma chulo taka cha itiekorigo. Jogi kawe to nikech ung'eny jomodak e boma to kuonde mipuke taka onge, girito gotieno kata gokinyi to gidhi puke e bath aora. Kendo kiny giduogo gichako gichoko to gitimo mano. So responsibility en marwa te. Emomiyo nyaka wapenjre ni kaka oganda. Yes, ji ng'eny Nairobi. Yes, ji dwaro udi. To kata kamano, ang'o gang'o ma nyaka watim kaka ji giwegi nikech mana kaka iwacho, thoe gi timore higa ka higa. Ok ochakore gi Sakaja kende, ok nochakore gi Kidero kende. Kata kane Nairobi pok obedo county. An achako dak Nairobi kaka Nairobi pok obedo county. Kane koth ochwe tiwinjo ndalogo nadak South B kendo nwawacho ga ni ah, ni mochwe ni ma to ywe jodongo Mukuru bathe kanyo. Kendo nwagoga mbaka gominwa moro nwadakgo ni Sam. Wakoni ah, mochwe ni ma nyaka bed noywero jodongo moko. Nikech ne en gima pile pile ka tok koth to kukalo kijiji kanyo tiwinjo ka ochok bura ochok bura ni ng'ato notho ang'o monege pi noyweye. Magi gik mosebedie. So nyaka wawinjre kaka oganda ni to ang'o gang'o ma nyaka watim. Iwachoga ni mother nature is very harsh. Gig piny ok muol. To kwaseng'e ni gig piny gi ok muol, wadak kode nade mondo wane ni muolo neni wadak ka wadimbore ni gik mitimo matindo tindo nikech kisungu wacho ni it is the small actions that build to the bigger actions. Wapuko takataka wanade VOJ. Timbe dhano. Timbe dhano wagedo nade nikech gigi an kipenja tawacho ni gin as a result of human action period ema miyo waneno thoe mang'eny ndalo oulagi. To kata Nairobi kende kata mana gwenge mamoko nikech kata kidhi kuonde manie pi ywaye gigi obed kaluo obed masawa mar piny obed coast tibro yudo ka nitie ng'ato manodhi otimo gimoro mobaro oula kuma noula ochomo monego bed ni idhiye ma higni gi higni ji ong'e ga ni kanyo to ok pur mano sani opurgi sani ogedie koro ji timo ang'o ji baro oula to koro pi dhi kuma ok onego bed ni otimo ang'o odhiye Ok ing'e ni samoro jomoko wacho ni magi ne gin lope kwerewa. To kwereu nong'eyo momiyo nok gigedo kanyo. Nikech king'iyo gwenge machalo wang' chieng' Osodo kidhi ochalo kama chiegni ahinya gi bende gi nam Lolwe ahinya. To kama chiegni gi nam Lolwe donge ng'isi anyisa ni ka, e ka koth ochwe. To timo ang'o? Dhi. Wago nimba. Ndalo moko nadhi e beach miluongo ni Chuoye Beach. Nadhi ayudo ka ji okunyo nyaka ginene iluongo nang'o kuoyo. To ka koth ochwe ga to iyudo ka kanyo embe bedo ga affected kabisa. Nikech gin gimanyo mwandu to ok ging'i ni to jodongo mane ni ka gi nok pur ka nok tim gamo nok chuo kuoyo. VOJ ibro yudo ka sani ng'ato koni ni ka wasedak e higni piero gi piero to pok waneno ga oula mae mokwongo. Penjre uru nang'o miyo mae mokwongo muneno godo oula. Nikech gin gik ma dhano timo kuonde mang'eny. Ipenjo penjo moro kani to nyando dak wawinje kanyo. Yes. Aneno ka Tito Kafaya Mano thur, mano thurgi. Atito Kafaya owuok kanyo gi mager kawacho gimomiyo. To aneno ka Charles Osako bende owacho na wachno the same thing. To gi osiepna James Oyamo, pakore ga ni Oyamo ok Oyamo. Giwacho ni Kabonyo Kanyagwal ma en dag pi ma yande thago kano okunye dikes. Madongo dongo, lalo madongo dongo emomiyo sani iyudo ka Kano ok rach ahinya kaka ne chon. Jogenya go mbaka. So mano ng'isi ni nitiere gik ma bende ka piny owacho timo to nyalo konyo. To piny owacho timo nikech ageno ni gima otimore Kano ni jo Kano noyie ni gini koro nyorowa. Ma giyie tiyo gi sirikal. Nikech giwachona ni PS Interior Raymond Omole mane in charge of wachni. Aneno ka Tito wache ka. Ondik Tito ndiko kisungu kaya jowa. Lake Victoria waters Ogenya usually causes pro Atito loke aloka ang' nwasome kiseloke. Nikech kisungu ni dwa odwa ng'eny ahinya gibi explain no. Explain e mana gi dholuo. Ang' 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 nwaloke. Although ng'ato to ng'ato to rachne ka iluongo na Alex Obado koni it is too early to celebrate. Alex owacho awacha adiera jonyando pok jonyando do oseywak serikali saidia but pod ginini. So gini nyiso ni japiny nyaka ti gi piny owacho. Yes. Emomiyo kata Nairobi ka mondo wakonyre en ni ji mogede Agenga mag aoche, ji mogede e yore mag pi nyaka winjre ma gibed gi sirikal ni to watimo nang'o. Nikech ka twak ainano ok obetie to ok wanyal yudo resruok kaka koro jonyando wacho ni ma giyudo resruok. Nikech VOJ kikalo vijiji town ma Nairobi ka ibro yudo ka aora manonego bed ni length mare mita 8 sani oduogo mita 2. To en mita 2 ma ot oger ma gima onego bed ni chalo foundation ogo e bao ma bao ni nie wi pi. To ji odake. To ji odake. Ka koth ochwe gi intensity manochwe cha, to ng'ato ang'ata modak kanyo nyaka hinyre. So en mbaka ma nyaka go. En mbaka ma piny owacho nyaka wuog oko makoni jowete mondo wakonyre. Nitiere program ma nya wacho chien kacha. Nairobi, iluongo ni Nairobi River Basin Commission. Commission, yes. Ndalo moko nitie nyaluo moro mane otelo ne migawo ma kamano. Aparo ni sani Margaret Wanjiru en e jakom mar Jakom, yes. commission no. Gi joma Dr. moko. Pamela Olet aparo. Yes, Yes, ne en kanyo. To aparo ni en achiel kuom commissions ma bende ne ochaki. Nyocha ka aneno ka jatend piny notimo limbe kuonde mamoko. Of course ne omuk joma udi mane jomoko gedo e geng aora. Ndalo moko nadhi industrial area ka kadhi Mater Hospital ayudo ka kanyo ywe ma koro ler Kabisa. kabisa. To jo KDF odich kanyo kabisa. Dibed ni magi riekni ma sirikal koro neno ni kata ka joma nie sirikal sani onge, kata jotelo manie sani onge, to gikonyo tieng' mabiro. Bro konyo VOJ. Rachne en mani kaka Nyakwar Peres bende awacho ni siasa bende nitie gigi. Ni sami itimo kamano to niyo in koro ok idwa jowa, in koro igolo jowa itimo ang'o. Emomiyo ji nyaka winjre. Nikech ka aora nonego bed ni width mare en mita 8 to sani odong' gi mita 1. Pi madwa wuok Ngong kadonjo Nairobi ka, pi madwa wuok Runda kadonjo Nairobi ka, pi mawuok Makirichwa ni kadonjo Nairobi ka, owuok kucha ka en mita 8 tidwa diye mita 1. Ok nyalre. Ok nyalre. Ok nyalre. Nyaka ng'omuom gi gik moko. So emomiyo wan kaka oganda nyaka wawinjre ni ji osetho mang'eny. To thoe gi wuok nikech timbewa maricho. Wadwa wito ji nyaka karang'o. Wawinjre uru ni ooyo dak ber. Kendo dak e boma ka ber. To kata kamano, ang'o gang'o ma nyaka wachak timo kaka wan. Kochakore jotelo, nyaka japiny. Nikech jatelo matimo approval ni mondo ger ot kuma aora nitiere, timo makosa. Japiny ma kosemodho pi kata ochamo chips pasua gi jwala cha to bole bath ndara, bende timo ang'o? Makosa machal gi mar ng'ama ne otimo approval. So wabedo jomodimbore. Wabedo jomong'e ni ratiro mar aluora ema bro miyo wadag aming'a, ema bro miyo wadag maber. Erokamano ahinya. Waduto wan gi ting' Nyakwar Ramogi. Waduto wan gi ting' obed jopiny man gi teko mar yiero jotelo, obed jotelo man gi oteku mar rito mwandu ma jopiny ochoko kokalo kuom usuru margi. In gi ting' mar neno ni otogoro mako pi in iwuon kisenyiewo gimoro kik ibole iye kanyo. Wane kaka wanyalo bedo kod yo.